Maloyo johala kod jodak 300 e aluora ma Jua Kali Muthurwa kwano lal kaluwore kod mach manyowang'o mwandu gi odhiambo manyoro. Jodak koro dwaro mondo piny owacho oket maino e rakruok kod midhiero matuch apoya e kinde ma tend kaunti ma Nairobi to singo gero kar joked gi mach e aluora ma Muthurwa. George Bati miyowa ler. Tije lwedo ma Jua Kali ondamo machuok owuok ma Muthurwa Nairobi. Buru kod mwandu motimo chilo modong' en ranyisi mar kit lal ma johala oyudo kaluwore kod mach manyomuoch apoya odhiambo manyoro. Nimeenda hasara of 3 million na nimeumia sana juu niko na maloans. Ni watu kadri ya 300 ambao waliumia, ingawaje wale wenye walichomekewa ni watu 125. Kaluwore kod johala, majno nyomuoch bang' nyamburko moro tumo pol mar teko sitima e kawo muoch kendo kelo midhiero ne johala kod jodak e alwora ma Jua Kali. Kikingi iligongwa na gari pale kwa barabara, ikakuja ika affect hii billboard hii iko hapa. Ochuno ma osol eka nyamburko mar nego mach ma Nairobi ochope kar masirano kaluwore ni kaunti ma Nairobi nyonge kod omenda. Tunaomba national government iwachilie pesa kwa county government. Ilikuwa jambo ya uchungu kuona fire brigade ati hawana pesa ya mafuta, ati lazima watu wachange kutoka kwa community fire brigade iweko mafuta Nairobi ndio wakuje kupoesha moto. Koyango okenge ma tend kaunti ma Nairobi oketo mar rakruok kod midhiero ma kamago e kinde mabiro. Jalup gavana ma Nairobi Njoroge Muchiri okoni gisechiwo rak mar gero kar dag kedo kod mach e alwora ma Muthurwa. Jana kidogo tulichelewa kufika hapa kwa sababu hatuna mashini za zimamoto ambazo zilikuwa karibu hapa. Tunajenga fire station hapa Gikomba hapa na tushatoa tenda ya hiyo kazi. Osingo bende ni piny owacho mar kaunti ma Nairobi dhi chiwo sir mar neno ni joma noyudo midhiero odok kaka ne gin motelo ne masirano ka osingo ni onge ng'ato ang'ata ma bende ibiro dar e kar ohalano. Tutaangalia vile tutasaidia kila mtu hapa ambaye ameathirika, ndio tuweze kumrudisha kwenye mkondo wake vile alikuwa anaendelea na biashara yake. Hii sehemu ni yenyu ya kufanyia biashara, mtaendelea kufanyia hapa biashara. Kata obedo ni johala koni de giher bedo kod okumba ewi masiche ma apoya kaka mach, kembe mag okumba ok yie chiwo okumba ne johala matimo ohala kuonde matangarare. Hawa insurance wanasemaga hawezi insure open space. Tumejaribu, tumeweka tu ya medical, lakini ya business walikataa. Wakasema juu ni open space, hawezi peana insurance. Wataka pahali covered kama nyumba. Magi timore e kinde ma johala ma Kitengela bende kwano lal bang' mach nyowang'o mwandu gi odhiambo manyoro ka kwayo margi en mondo med keto kenge mag reso johala ahinya kokalo neno ni joma rakore kod midhiero matuch apoya ochopo mapiyo mar reso jopiny e kinde mag midhiero. George Bati, Ramogi TV. Sirikal osingo keto tenge omenda maromo bilion 1.